kor tiyo kombe mopogore opoge be chendo mar campaign kod nyime kom mar woman rep obede nyaka sanjo lar komgo gin auchiel bende nitie konde mopogore opoge e kaunti ma Migori ka gimanyo mbulu kombego mago kachumbore mopogore opogore bende dhi nyime kombego mag ward reps be nyaka sani dhi nyime ka bende kwan jogo bende laro kom mopogore opoge e kaunti mangima gin ji maromo 300 kod 78 kochakore komno mar MCA nyaka komno mar governor ka bende igeno ni joma bende laro komgi to ahinya komno mar governor kanyo nyaka sani koro oganda mathoth okete geno margi kanye kama liet mar siasa koro ni malo mokalo ka bende jolar kombe chikogi laro mbulu maromo gana 469 kod 53 duto e kaunti ma Migori mangima ka bende koro tarik 9 madi maraboro marigane mane kama thek koro ibro time mando ng'ano madhi kawo komni manyaka sani koro mak kod gavana Okodh Obado e kinde machuok mokalo gavana Okodh Obado ne olero ni en owuon koro otieko tam mare kendo koro tich ariyo ma joma manyien oikore mar dhi dala gi kwe mondo odhi ochako tim tijege mamoko bende koro ing'eyo to ng'ama dhi kawo komni mar gavana kuom jolar kombe 9 e kaunti ni jolar kopogore opoge giseng'iso oganda ajenda magi mopogore opoge magi dhi timo ka bende ma igeno ni dhi miyo oganda dhi yiendo jatelo mane ma bende dhi telo e komni mar gavana e kaunti ma Migori nyaka sama wuoyni oganda ochopo e alap achiel kod girito ni to wach mane ma idhi wachi kod ochielo ka otenore kod wechegi mag siasa to wanya motelo yiero maduong' ma tarik 9 koro pod wantie kae mar ng'iyo ni to ang'o giri ma bende oganda dhi kwanyo e romo machal koda mae to josiasa mamoko ma bende nitie gweng' mopogore opogore ang'o giri ma nyaka sani koro gikono oganda ma odong' mana kinde machuok to koro idhi e yiero maduong' kaunti ma Migori kaka nwaselero kinde mokalo chiendo mar goyo mbulu nyaka sani dhi nyime makare kod duolno mar IBC oselero ne giseketo okang' makare ndalo ariyo mokalo apisa wechego mag yiero e kaunti ni Ben Muset noyango ni yiero e kaunti ma Migori idhi time yono ma uyanga kendo oganda idhi mi thuolo mar go mbulu ndalo adek mokalo ne osetim tiegruok ne jogo bende dhi chunge kuondego mag luto mbulu kata polling station midendo kaka presiding officer kachiel kod jolupgi maromo 234 ma bende koro biro tayo kuondego mag luto mbulu maromo 1,017 e kaunti ma Migori mangima sama wuoyni karende kata clerks ma bende biro chung e chiendo mar gombulu ni maromo 6,102 dhi nyime kod tiegruok e kaunti ma Migori mangima magi nyiso mo kuom ikruok bende nyaka sani oseketi kod duolno mar IBC e kinde mokalo oganda biro ka penjo ni to ikruok mar chalo nade boseke kaka migingo bende noselero ni nyaka sani chiendo mag gombulu oseketo okang' makare ka bende chulano nigi jogo mul maromo 49 ma ibiro mi thuolo mar gombulu chiel machal koda mae to kotene kod wechego mag kor lwasi kata network bende nolero ni gintie kod simbego manyasani ma idendo kaka satellite phone ma gin 5 duto achiel kuomgi dhi bet chulono ma migingo ma ibiro tigo e golo duok kowuok e chulano ka iro Nairobi mage moko duoko kachiel kod ikruok mabende koro oseketi motelo ni yiero ni nyaka sani koro pod wantie e posta ka sama biro mi mathoth ka otene kod nyasi mar ochile yako mabende geno ne dhi chakore e kinde machuok kawuok sama chal koda mae. Erokamano Juma kuom waler kotenore kod campaigns mag ochila yako mochungi otiko maduon bura mar ODM odiochieng' ma kawuono to bende miyo waler e wi weche mag ikruok mosetim kod IEBC nyake chula ma migingo ji 45 bobedo kaluto mbulu kendo chiendo maduoko ibro chwal kanyo kod iwacho ni simbe ong'we yamo mabende tiyo kod lony manyasani mar satellite nyakwaro Mgajwang'. Erokamano kuom abedo kodwa e telo mokwongo no mar weche manyien e chiendo mar migago kik idhi mabor pod wantiere kod mathoth ma oikoni matimore pacho.